Machiegni ka gi kinde machalo koda mendie wadonjo e twak marwa mano mangeso kangeso mara mine wacho. Mine wacho odhi ma kawuono terowa nyaka e sub county mar Rieda kuma bende wantiere koda main sub county no iluongo ni Linet Amolo ma bende wadwaro twak godo. Entiere koda chenro mopogore opogore ma bende otimo e sub county no. Odhi lero no matut e weche machalo koda mago. Ka intiere koda penjo mora mora kata jip ma bende idwaro ni mondo ichwala itimo kokale lai marwa ma en 2-3-6-0-0. Machiegni oimore idhi nade? Oimore Jael. Erokamano kuom hosting mi kae. Nyikwa Ramogi kaka uwinjo no, an iluonga ni Linet Kohanya Amolo. Anya lego motedo uyoma. Kamoro miluongo ni Katwenga. Ane jachak mar riwruok miluongo ni The Empowerment, Relief and Inclusion Agenda. Kendo ogudu moro masidho be en mar min Rarieda. Anie jaod moluor Dr. Otiende Amolo, mbunge mar Rarieda constituency. Erokamano ahinya kendo machiegni kabisa. Riwruok ma bende iwuoyene mana kaka ni lerona en ni otimo gik mopogore opogore to mana ka wadok chien ang'o momiyo ni chako riwruok ni ma bende gimatin awinjo kiluonge kata udende ni Teria, ang'o momiyo nuchake? Teria in full and the Empowerment, Relief and Inclusion Agenda. Gidogwa anyalo loke ni en riwruok mar tiegruok mar medo nyalo gi kony gi dongruok marom kata dongruok makanyakla. Na chako Teria kaparo kalure gi weche mananeno, especially weche mag poverty, dhier mani oganda wa nigi dhier mang'eny. To kananeno wach ma dhier mang'eny ni, gima ne nyalo konyo be en ka nachako riwruok ni mondo wane kaka wanyalo chako programs kata projects mabro konyo duoko piny dhier mar oganda wa. Mar ariyo, nitie chandruok ma nyithindo manyiri gi mine dhi through. Nyithindo manyiri kana neno gima gidhi through kata era Rieda, kata mana okata era Rieda kenje kata county kata mane Kenya mzima, nyithindo manyiri nigi challenges mang'eny. To challenges go ok gin mana kaka mora gin nyaka era Rieda wa. Koro mano en achiel kuom gik manomiyo achako Teria. Mar adek en pi theko sana e pinywa mar Rarieda. Rarieda as much as olorwa gi nam, to iyudo ni wan gi shida mar pi kabisa, obed Asembo, obed Uyoma. Koro shida mar pi ni be nomiyo aneno ni achak riwruogni ma koro wanyalo manyo godo joma watudrego man gi paro kata gi nyalo mar kelo konyruok e yo mar pi, to kelonwa pi e piny mar Rarieda. Igini ng'ato nyalo penjore, onya wacho ni to paro ma bende ji ntiere godo ni Rarieda ntiere kaka osedongre ahinya e higni mosekalo. Kiyudo kuma ji obet piny to pake weche mag dongruok, to kende winjo kiwacho weche mag pi ma bende onge kata ok yudre yono makare, weche mag chan, en ni to koro remni kanye? Rem nitie Jael. Kaka wach ni wach mar pi. Pi oluorwa gi nam, to nitie pi ma ikelo gi the water service company. But pigni ojalalga. In fact olal to be oserve mana a very small percentage. Okochop ne jite. Koro chuno ni wane kaka inyalo kuny kata yao kata kisima. To koro mane gik ma koro kata kaka Teria watudore gi ji man gi paro ainago gi nyalo mar konyowa to kelonwa gik moko ainago. Ma kata sama wuoye kodi ni nitie jok ma watudorego ma dhi kunyonwa borehole before higani rum.
e ward village miluongo ni Kajore. I'm sure ni pok giwinjo kata. It's a surprise. To koro be ok en surprise nikech asewache kae. Jo Kajore winjo. Nitie kisima midhi kunynu e skul mar Oseure. Skul manyien manyocha ochakre makora ka apiny. To waneno ni mondo kunynu bohol kanyo mabro konyo skul to bro konyo nyaka jopiny. Jogweng mar Kajore. Mana achiel kuom gima bende utimo mar chwalo pi. Yes. Wach mar chan kata wach mar chan ni en gima thago piny mangima to ken Kenya kende. Kaka koro e sub county mar Rieda. Ang'o mitimo mondo idwa tieko chan koso idwa duoke piny to iduoke piny e yo mane? Jail hie agenda wa en mana ni otiek kata chan no te. Chutho. Kade nyalre. But kaka dhano gi kaka piny en, gima wanyalo timo sama kama, en mana ni watim gi programs gi projects ma nyalo duoko chan ma jo piny wanigo piny. Ka chan ne ni malo, watimo projects ma bedo gi yuto, ma bas miyo ngima gi bedo maber molo kaka ngima gi en sani. Yes. Mano kaka mage? Projects mage? Projects kaka sani mon go mar nitie mokuongo mar wachak gi jodongo. Teria sana focus on jok man gi joma okwedi gi jok man gi chan mogik e oganda. Koro yudo ni wan gi jodongo ma onge nyalo, samoro gin kata gi nyithindo to nyithindo bok nyal konyogi. Wan gi mond liete, wan gi nyithind kiye, wan nyaka gi families ma gina complete, lakini gin gionge nyalo kabisa. Koro families ainago watudrega gi jok ma nyalo konyo, ma konyowa kelo gine omenda, kata chiemo, kata obed beddings. Iyudo ni jaduong' tie to oonge kata gi kamoninde. Ode mokwongo noselwar, ma by the time ma itimone kata ondo anyasi ma muheshte ma kore matimoga, oonge gi anything e odno. Kidhi inyalo ywak. Koro iyudo ni ka osegerne ot kata kuma odhi ninde malong'o ing'e ni onge. Koro iyudo ni jaduong' ainano kata ka en gin mond liete, wayudo negi beddings, gik nindo, kata lewni. Iyudo samoro nyithindo nitie kanyo to gionge kata lewni. Girwako lewni ma oyiech mokidhore. Iyudo ni gi lewni tikonyogi godo. Mano konyogi. Mond lietego be watemo mondo wane kaka ginyalo chako ohala. Koro mano koro adonje gimiluongo ni gi dho ngere women economic empowerment. Mano be kaka Teria watimo kabisa. Kendo wan go gi paro, kendo wan go gi mpango mang'eny. Mine nitie kaka iyudo ni en kata chiliel to dwaro kako nyalo dak. Koro en mana ni iwuoyo kodgi, wapuonjogi mondo gibed gi paro moloyo kaka giparo sani. Paro mokwongo wapuonjogi ni nitie kaka ginyalo bedo kata e groups. Giriwre, gibede riwruok. To ka gisebede riwruok to giregister. Ginyalo register kaka sako, ginyalo register kaka women group. Ka giseregister kamano, kony madhi wuok koro en ni ka gisebede group kamano mondo giyud pesa manyalo konyogi e project ma gin yiero giwegi. Kata obed ni pidho gwen, obed ni odwaro uso rech. Mano gin waluongo ni participatory. En mo decide kende. Gimo dwaro timo. En mo decide kende. Ma pesa ma un mumiyogi koso ma be uriuru gi riwruoge moko? Magi wamiyogi, but then we also educate them. Wapuonjogi mondo gibed ka ging'eyo ni nitie pesa kata ma sirikal ogolo. Ma onego bed ni grube kaka mag mine kobet kanyachiel nyalo dhi to yudo. Kaka Women Enterprise Fund, nitie Uwezo, nitie kata Hustler Fund. Mago te nitie gin pesa ma onego bed ni pesa ma mine kata jo rowerni youths nyalo yudo. To ing'e ni idonga ni ng'eny ji kia wach pesago. Gikia. To moko be samori wuoyo kode to nyisi ni an
to ka en mana ni ang'eyo wachno to kadwa chulo. Giluoro hola. Giluoro hola. Yes. Koro kanyo nyaka ipuonjgi ni piny masani nyaka ibed ni iholo tichulo. To meanwhile agenda ni mane in gocha kata project ni cha be dhi mbele. Yes. To ngimani be dhi maber kaka dwarre. Linet, ahinya e wach mar jodongo ichako mulo kaka ukonyogi gige nindo. To gin ojwange kabisa. King'iyo thoth gwenge kata dhoudi to ojwang'o jodongo. Isewacho kaka gidak, onge ng'ama ng'iyo chal margi ot kanyiero kata thiedho gi e kind mamoko. En ting' mane kopogore kod chwalo ne gi gik nindo? Ting' mane ma bende koro ukaw kaka teria mar konyogi? Kaka teria gima watimone ga kata achako kata gimoro nitie jaduong' moro ma jirandwa be. I make sure ni ilime kapo ni oonge kata gi chiemo iterone, but ka en jaduong' man gi teko ipuonje kaka onyalo timo kata ohalde moro matin to yudo pesa. Mar ariyo, nitie pesa mar serikal be miluongo ni Inua Jamii. Ka en jaduong' mosekadho 65 years, 60 years, en gi ratiro mar yudo pesa mar serikal mar Inua Jamii. Inua Jamii ni en pesa ma onego bed ni konyo jodongo mondo ngimagi obed maber moloyo kaka gidak. Kendo osebet kokonyo jodongo mang'eny kabisa. Ma jodongo maonge Inua Jamii onego gitem giyud kaka ginyalo donjo Inua Jamii. Nitie ga sache milando ga recruitment. Gitem gidhi gibed recruited kata gibed e waiting list. Chieng' mar recruitment oland to joma nie waiting list ka emikwongo kawo. Koro cash transfer mar Inua Jamii ni be konyo jodongo. To iyudo ni samoro nitie jodongo ma kia wachno. Koro puonja inano konyo jopiny to konyo gi ngimagi be. Ka giyudo pesano, iyudo ni jaduong' koro nyalo nyiewo chiembe moro, onyalo nyiewo gire moro matin to dak maber moloyo kaka nodak. Sawa, bende inyisa ni dhi ka gima rumo. Kigo machiegni ng'iyo tich ma bende setimo e Rarieda sub county nyaka sani, inya wacho ni weche dhi maber koso lek marien chopo kanye? Wow. An hie lek mara en dagomb ni ok kata Rarieda kende. Wabede piny ma onge gi ubaguzi, wabede gi piny ma okelo ji te kanyakla. Emomiyo iyudo ni teria, one of the agendas en inclusion. Piny ma okelo ji te kanyakla ma onge ni ng'ani oket tenge nikech en kama kata en kamacha. Mar ariyo, agombo ni obed piny ma ji te nigi nyalo. Nigi nyalo ma ok ni ji nigi chan mang'eny. To ka mondo wachak, en mana kaka wachake matin ni, tageno ni kaka wachake matin ni, ka wariwre ji mang'eny. Nikech challenge moro en mana weche mag funding. But ka funds nitie and other like-minded individuals and organizations or come up with programs makonyo jopiny man gi chan, nyalo bet maber kabisa, wanyalo bet gi piny makoro dhier odok piny kata onge kabisa. To mano elek man godo kaka min Rarieda. Erokamano maduong'. Aneno ka Odongo wuod Kokure wacho ni mor koda Mrs. Otiende Amolo. Ka bende ibendi nyisa kendi ni inuyoma kayonde penjo min piny niya kuonde mage ma itime gigo mane penjo sama kantiere Randere, kaito iwacho na mor gi chenro mos na min Rarieda iwinjo ka otiyo makare kabisa. Ng'ato bende penjo kendi ni an chiliel kech bende nega kabisa to awuok Rarieda, nyinga Eunice, okonya nade? Nyalo dwoko mago mana mapiyo piyo. Okay. Wanyachako gi Eunice Chiliel no. Eunice, kiwinja kata kinena sani, aparo ni ing'eyo kama inyalo yuda. To kok inyal yuda e dala, to wan gi namba, wan gi Facebook page miluongo ni the Empowerment, Relief and Inclusion Agenda, Teria. Kanyo idhido namba mar sim. Igoch mondo watudre mondo wane kaka wanyalo konyi. Mar ariyo, inyalo dhi kata e ofis mar mbunge
aram kacha. Kanyo be idhi yudo jok ma ondike ofis kanyo, ma tij gen pokea ji kaka in Eunice, to gikonyi, kendo gineno kaka inyalo konyi maber. Erokamano. Nitie jalo man Kayundi mopenjo ni gitimo kanye. Apenjo ni en e Rarieda makanye. Nikech, kata ka wach mar pogo, iluongo ni sanitary towels, wasetemo pogo 5 wards mag Rarieda. Obed East Asembo, obed West Asembo, obed South Uyoma, North Uyoma gi West Uyoma. Wasedhi e skunde kendo pod wadhi. En gima wadhiga ka wadhiga mbele. Ok en gima watimo odichiel to wachung'. Koro in chikiti jakayundi, kata ing'eyo kuma inya yuda, biya ti penya lego dala kacha tibro yuda, to wadhi mbele. Kata kia intie gi gima idwaro mondo watim, to watimo mana kodi. Nikech gik mwatimo watimo kwa tudre gi jopiny. Ok en gima apara awuon tatimo. Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano maduong', mano kanyero. Min Rarieda mabende obiro e studio kendie kolerono mathoth kata matut chenro go mabende gitimo mag dongruok e sub county no ma Rarieda. Mano bende ema wantiere godo odiochieng' ma kawuono e chenro ni mar mine wacho. Kata kamano kik idhi mabor, pod waduogo gi weche manyien mamoko.